serious ma wane gima serious. Koro nwanyiso ni waduogo round to waduogo nyisou gima jatelo ma serious, jatelo manie Suna West, Migori County timo. Suna West okeu go benjo, nyakwar guok, wadwa ni duog round to mondo ilernwa ikelwa weche mabeyo, gik ma jatelo timo nyaka kaka adwa ni nyisa jatelo ni gima en. Jatelo ni nyakwar guok gima en. Mano nyakwar guok emochako duoge pap. Ago erokamano kuom moluor Stevenos kuom luogo nyakwar guok. Nyakwar guok koro itwani gik ma jatelo pango timo. Adwa redhie jatelo twani wang'ni ka ji kodonjo jatelo ni to en ochako tich tarik 10. Ochako tich tarik 10 ma to owacho ni basari wang'ni ubaguzi akwede mag dhoudi onge, okeu go benjo, ochung' gi dero, oduogonwa gi dero, wuoyi ma Silwal, wuoyi mar Ambani. Mar ariyo, otwo ni mine moko nyaka ka oter opuonjore weche mag dusruok. Yani koro miyo nyalo suko wiye mape, osuko kata wi ng'ato ma oyudo nyao tonglo moro. Mar adek, otwo ni odhi yawo ne mondwa gi ohala. Oketo siling 300,000 kochako ne gi ohala yawo, dong' mano jatelo dong' ber. Mar adek, gimoro security sikunde mano okeu go benjo ok bogo, dong' ogero tibiri uso rangi, mano ok sida. En to gedo macha jatelo okeu go benjo bitio ma odien odonjano nyane cham odonje tich tarik 10 ni iwajiere tarik 10 notiyo. Mano ong'ere en gik mosetimore. Weche mag police stations ang'e bodo bokelo weche mag gwenge mokonge. Jatelo nyakwar guok, nyiswa gik ma osetimo e Yoruba Ragana. Yoruba Ragana. Oruba Ragana. Oruba Ragana mokwongo nogeronwa sikul, ogeronwa classes moko kaka e skunde machalo Nyanko Primary kacha. Dong' ni chokro ko penjo gero kanyo skulese moko 2 to ogi utira. To wang'adi matin nyakwar guok. Iparo niya, chieng' rally ne to ne chal nang'o nyakwar guok? Mano de tama pimo yawa, macha nene nogi wang'i, macha rally ne chalo maker, an nabuok ka nadhi town ka. Iparo niya nyakwar guok, kuom en gi Raila Amolo Odinga President 2022. Gima ne Raila Odinga logo okeu go benjo. En mana ni Raila Odinga omako piny te Kenya mzima, to en ja Suna West kende. Lakini macha, ni Raila Odinga mochung' ka, an gadieri de gipoga ji. Macha ne mega rally matich ang'wen, macha ne lich dong' an nadhi mamako madhogana no kora abedo mang'eng. Ne ikun to nukolo laku gang'o, nawinjo ni kanyo ne serious mang'eny. Chiemo ok tok kwa mheshimiwa Joseph. Macha an mukwaje makora an toothpick gono tama tiyo abukora makuma mukwaje makolo go laka manani. Dong' an matin ko madirom wayeru wagoche urunde ga tarik 9 mara netamo pimo jopiny but nyakwar guok wacho gik mabeyo. An ne ka chieng' mane rally ne kata nadong' mana gi half sweater, yani mogo chalolo ma awuoth koni soda, achaka nyon koni soda, yani mogo chalolo ne ane ka nokchuna malonyo kora nikech okeu go benjo only. Temuru ter jatelo ma serious.